Machiegni nyako Ramogi wadhi nyime gi weche manyien mag migago wadhi nyaka gwenge mag Garissa. Jotend dinde gi riwruoge ma ok mag piny owacho mag Garissa ogolo ywak ewi medruok mar rowere matiyo kod yedhe ma mero ji e bomano. Gikoni sani timbe mag mahundu omedore e boma mag Garissa kaluwore kod kwan mamalo mag rowere madonjore e tiyo kod yedhe ma kelo mer. Telo mochung' ne kedo gi yedhe ma mero ji e pacho ka Nakada ogolo kwayo ne jonyuol mondo omi ochiw puonj makare ne nyithindgi kendo kik gimigi kum ma ok nyal konyogi. Nakada oyango ni gitiyo kod jopiny makono e manyo kendo reso rowere ma yedhe ma kelo mer oketho ngimagi. We also urge the government to strengthen the control of drugs in Garissa. We want them to be extra careful, we want them to be vigilant. We want the askaris at the bridge to do thorough searching when cars are coming in. Also these other sides like Modica and these other small routes. We are sure that if we hold hands with the government and the youths of Garissa County plus the religious leaders, we can achieve something. Wazazi ndio wana introduce watoto kutumia dawa za kulevya. Alafu akigojeka wanawafunga minyororo. Haifai, na hata watoto wakifukuzwa shule, hiyo si dawa, ni wapelekwa kwa rehabilitation center ama wapelekwe mental health. Na ndio serikali imetengeneza Madhare Hospital na kada iko na 1192 mahali unaweza piga simu na usaidiwe immediately, na hata uambiwe rehab ambaye ziko. Hapa Garissa tuko na rehab mbili ambaye they are accredited, ambaye zinaweza saidia hawa wagonjwa ambao ni waraibu wa mihadarati.